Romoro maintie jara mar Oloo TV en kinde makare ma indie ntieno mar Kuku mar Wach mikelo ni koran Jeff Oloo Mbaka. Wantiere kaendi kod jal ma bende wang'enjo godo weche e juma ka juma mong'ere kaka Chris Owala ka warango weche mosebedo katimore koni kod kocha e juma niri kata juma mosekalo. Rwaki studio Chris. Chris, wachako kod limbe mar jatend piny owacho machon mar Amerika Barack Obama ne obiro kendo neno facility ma bende ne oyawo Siaya maduong' ahinya Siaya County ma bende oketi kaka kar tiegruok mabiro konyo jopuonjre. Wach ni eri kata limbe ni eri neno ka okonyowa e yo machalo nade? Limbe no maber keto Siaya global map. Medo keto Siaya as a point of reference. And keto limbe no kende ma no commit na bro duogo. Limo kaka wudu. Kende ngiso no ojarito singo. Marario biro yawo center no ngiso ji no oyo dongro nyalre. Maradek biro ne ngiso no okelo Siaya map kamoro na jema ne kia Siaya bo chako ni Siaya. Koro in short onyalo okelo business opportunities. Koro ji biro ng'ento Siaya ni kama chalnade. Aparo ni gima ber en gima nego bedo no better supported. Center mogera no and center ma en a good idea. En gima maber Jeff. En ano dongruok no steps mopogre. Kidwa timo gimoro. Kidwa wonde dongruok center no adwaro keti hostels. Ma juma biro puonjere nyalo dakie nikech oboro ndara en oko ma town. Koro kidwa target joma mopogre nyaka gido kama gininde. Mara ng'wen Jeff en sanda no oromo ketien to migepi moko mag tich sirkal ere kanyo tiyo kode. Obed kamoro kama wiji nyalo gabire bang' duche moko adek to wach dongruok gutel machal nade. Nigo e utwak moro conference moro ma bang' duche adek nyalo goyo mbaka to telo kaka Obama uwe telo no sauti kuu ere ka nyalo project duondgi mondo jotelo winjgi mondo dongruok obed gima jopiny dwaro. Kamano eka facility no bro make sense. Mara auchiel en no facility no onego bed no nitie gimiluongo no ownership jopiny. Jopiny ng'eno waso miss gini a lot. To koko tim gigi koka nitie ownership onge Jeff. Yen pinde ka kinde jokogelo ka jo Siaya ka jalego pro rang gini kidwa chajowa to be mano kelo pesa. Kibro neno ni no kelo pesa kanyo ma onego bene ka gidonje to gidonjo mo gi chudo. Exactly. Koro gini nikech jomoko paro ni en gir kony gimo kony gi godo. Emoyo facility ni orobe no sort ku partner go agencies mo kata ka county government. Kan nganya no wano oboga chulo ntindo joka bro subsidized cost to be wachulo marwa koro dongo ntindo bro gabiro somo kan. Sana ntindo ma adolescent ma teenagers ma we school kapoko chopo form 4 or moteko form 4 poko timo course moro or tino mara in conflict with the law. Tino ma moidu tab moko ma omiyo ng'ia dhi mbele school to gi do skills moko manyalo miyo gidongre ngimagi. Center ni en gima ber but ber ne nyalo na wuok kan tie partnership gumige piny moko matiyo kanyo. Partnership with county government, partnership gi ji duto ma nyalo miyo gine olemo mare ne yo makare. To kidi ni time as sauti kuu as a uma ma kiwuok bi wacho no oyo gina sokelo maber ka ere kadwa tigini mondo konyo gandowa. Ingena kinde ka kinde Jeff telo marwa ingen semitimo development ibo team analysis to ere jama bolo pende dwa tiyo gini to ere jama miyo gini sobedo ka onge to interest gin kanye ere ka ginyalo miyo gini chop singo kech inte iluongo gimo kizungu luongo risk analysis or development iluongo no
political economy analysis mwarango gonto ere ka siasa nyalo changia weche megi dongruok kamoro tirango to siasa ni okanya joma goye chal nade tirango gini kiso na analyze you know okay ere kaka da genge mondo dongruok ne chup singo kija giko ne longevity ma project or sustainability ma project donje manaka jomidwa konyogo kaw gino gotingo ka girgi to ka gichung bi wacho na wan oyo gino girwa okodwa dhiye nikech gini en gima ok en gino nono to stima borengo ida chulo jotich maka mondo gino bed notiyo nyakwa rangi matu to en gima ber to gima kendo gino bedo gino challenge jotendwa kelo challenge jotelo mopoko temo project machalo to samoro ngikruok moro nyalo beto mono gi mosemiyo pok gitimo ngiro kumarango en mar finances samoro pesa waso gine ke paro to gionge pesa wango pesa wango en wachio pesa mopogre kirango kata chako devolution ntie professional trainings moso chak to pokotiek to kinde be nibo yudo ntie colleges mege youth polytechnics mochaki gwengewa but gionge ntendo kone wang'et ang'uyo chak gi gwenge to ntendo kudonje marariyo county pocket to gini ng'en pinje modongo duto madongre middle level colleges gi machielo piny gina gi support cottage industry skills gi ng'ato koyudo skill mar loso mkate odhi chako loso mkate ng'ato yudo skill mar loso mtoka repair pikipiki skills matindo gi ng'ato nyako manyoro ng'ato jonyuol ne otho Jeff ido kan tie a lot of child headed household nthindo manyiri ma kata yawuoyi magine jonyuol yot kama gidaki jonyuol gina sotho koro en modongi to be the school okonyal dhi kech fee onge koro kai yudre ginya donjo ka bugiyud teko moro mang'eyo tich moro ginyalo loko ngimagi ai ting'en sama idhi yudo tich no yudo skills yudo tich konyeri jogbo konyo kinde ka kinde kama jiko di school ndamwe ngama onge go yuto makare hero da koko no rodok chien ka ng'eny ji gu talanta moro gu skills manyalo yudo go tich kechido no wacho ni 70% or 60% of young people onge tije to kirango matut yudo tije magionge go ng'eny gin kech gionge skills to ka skills gi nyalo miji skills biji konyore go wacho na skill no wadakito kata warangie wach loso kata ice cube ka jopunje loso ice cube ka courses moko timo 2 weeks machineries nyo timo ka tailoring nyo timo ka sports ka nyo timo kora parent center en gima ber tauma ugoko so school team ugoko chak engage stakeholders mondo gini oyud kore maber mondo konyo ka to jopiny tiparo nade nikech kane wan kanyo to wajo ka jopiny thothgi pok ochako paro ni gini en gima okel mondo mi okonygi pod ginene ni ownership mare en mara gi associate mana gi mono gi associate gi gin jopiny ni oyo gini nyalo konyo ka koro wacheni ipani en okang' mane monego sauti kuni okaw mondo mi jopiny ofeel ni gini en marwa manya onego ni konyowa wanowi sauti kuni ngotimi iluongo na outreach programs onego dhi jogweng beyond Siaya Oloo Mbaka ngisi gi meningi magino biro sauti kuni go partner go migepe moko mondo land gini yo makare sauti kuni pata kata kuduka ma gibi explain gi local media gi explain duola moro mapiny ok duol matek duol matek nyalo riembo ng'ato kumi kachino oyo gini en girwa watime uru kanya kachiel sauti kuni go pata county government ma Siaya county government ma Kisumu mondo chak tero nyithindo kanyo ochak chulo fee pesa kanyo mondo bichake neno gini ndongo imopogre kokitimo mano ng'en stakeholders nyaka visit gi jokogelo onego ng'en gini girwa to no en gima duong' moingo kogelo
nyaka ging'e kamano. Erokamano nya Chris, obro kawi matin kae to duoge thuolo mar ariyo ka bende wadhi mana nyime kod rango weche go mag dongruok moloyo weche mag somo mane mosebedo ka bende walose sani. Kamoro moro mantie ocha koduoge thuolo mar ariyo ma indie chiro mar Kuku mar Wach bende warange weche mosebedo katimore koni kod kocha wantiere kod Chris Owala. Chris, skunde pod iwang' kata skunde pod wang' nyaka sama wuoyi kod nyiri. Joma kalo chande ni walose kana paro no nyalo rumo to pod odhi nyime. En ang'o ma timore? Pok awinjo wach moro mogol ma wacho ni gima kelo gini achiel en mane. Jeff, wach mar skul wang' no tek. En kuom jonyuol, kuom nyithindo, kuom jopuonj, kuom cartels. Yes. Ta dier skul ka skul nugu reason omiyo wang' ka gin standard reason. Gipogre. Nyithindo be are very indisciplined. Nyithindo wigi oweyo. Mar ariyo, jonyuol bende opokero nyithindo bo nyithi ong'eyo gino luor. Mar adek, Jeff, jopuonj moko bende ok dwan jopuonj. Skul moro ma kabe wacho nyinge no temo no mare I don't know jopuonj ma kanyo osebedo go ywaro go principal manyien no dweche ariyo mokalo. Oloo dino gi rode megi chiemo. Koro jopuonj dware no frustrate gi. Kichincha ntiere kantiere rode go ng'eny. Jopuonj kawo kada pesa moko ma onge receipt kuom jonyuol. To jopuonj machon ne nong'iyo gi mano nikech nitie michamo mang'eny. Bod ong'iyo gi mano nikech bod be kawo pesa go. Koro iyudo gigi duto miyo skul moro bende kelo gomo. To gomo mano jopuonj tiyo gi nyithindo to sayo chal guok ni sayo ndo mak jopuonje ma senyo kuno moko to jopuonj sayo ji kuno moko ma tie man nyithindo obeda joma neko kata mana skul mang'eny sani dia kirango skul mang'eny motimo mak nyithindo teri court kadwa wang'o skul moko iyudo ka St. Mary's yalo form 3 chwadre form 4 chwadre nyithindo moko form 3 ndo wang'o skul. Ngiso no Ministry of Education failed. To not bende kamondo girang to kono skul kethre. Ke skul be ka kethre Jeff. Ke wang dormitory achiel. Ngade chule. Parents. Nyithindo mitigo go wang dormitories. Oko pare ne ai an na ngono kele skul. Ingen Jeff direme I war kaji gore. And ulungo no class struggle maji gore ji modhier gi joma wacho ngo gimi wango en ga wach skunde somo mondo koro joma somo go rom kodwa kik gidhi nyime gi somo. Koro en gi time no to ka joma ok dhi skul ma wango ga skul to me koro joma somo ma koro wango skul niso no somo no okonygi. Koro nyakorango gidriyo discipline no chak bedo nango. School jonyuol rekado chak motivation old boys rekado chak dok school jomoso succeed in life. Kisomo be sani onge kamoteriji in terms of you teach kadi somo tieko school to teach komaonge but somo kono bero ni rango wach teach somo no bero kelo bongo ni minya kam giyo minya tim yo makare nyalo bedo ngama reasonable to tindo ngene gi ai gi kwimadho me ketho wichgi be ng'eny school de nyithindo tiyo gi yedhe ma mero ji then tiyo gi yedhe ma mero ji then gima lich en jong'iyo no itimo gima rach to kamiteri onge kum na winjo ka jod bro moko wacho ni nego duog weche mag corporal punishment to no gol nikech jopuonj na misuse to sane makoro jomoko ok nyal nikech japuonj masani ok en japuonj ma nodhi puonj kogeno ni jopuonj no en gima ohero ke jok nyal go nyathi ng'ato ka thuol mano kin punishment mano koro en mada attempted murder
Kit ko dwa nege. Discipline Kenya thin taking discipline. To deep mechanism of discipline pokorumo. Pokorumo. Discipline po nyalo keto kare. Nyathi inyalo keto no kumoro mtie mielo mi. Nyalo luongo janyuol, nyalo wuoyo kod nyalo luongo. Nyalo keti makare, ok aparo nyaka chwadi ka ibed ngama dhano. Chweto no ntie mayang no tolo jipuonj. Kodo koso to koro ma ai konyo na. Kech konyo ikonyo na ngama ngima. Kiso nege koro kikonye. Koro gigi duto corporal punishment no so golo, chiko so golo. Warange kaka ji stakeholders nyalo wuoyo ntendo. Skul mo kido no kata ngama share offense go school. School no kone kan part of them. Ora. Kit ntie pogruok moro. Chon nyathini nyalo bedo discipline kata kido nyathi school i market dogi school teri ingisami ya wuki school kwa sababu koromo. Sani Kenya nyathi nyadhi bunyi mafuta keli school pasa ni ogolo kandi owok nadi school iso system as school okubedo jopuonj gi moko ng'eyo gini nti nan teaching staff moko ng'eyo gini koro temitiyo kode mar ketho ng'ama jatelo moro man kanyo or itiyo kode nikech itamo ji chiemo wach ni oriwre gi nyithindo ni kaendi jopuonje bene ka wach delocalization kata mano be kelo choche kolok principle to jopuonje moko siya nyithindo ni timuru kama kech jomo jonat gi be mondo wuoye wach gini itemo wacho ubro neno koro ngin ng'ama bro neno in this arrangement jonat bende wacho ni jo TSC loko no ok gi yie loko no en gima kare nikech loko chon kinja sirkal onego bed nyalo tiyo kamoro amora mane magolo gimilongo tribalism Jeff kunde moko nitie ma kokija gweng'no to kinyal puonjo ka kendo bedo principal kich ipenye ni ng'apre wabon gi jowa bedo principal koro kich kwa keto ni nyaka ibedi gweng'u nyaka ibedi jatelo to kara okonyo luongo na jo Kenya wach in japuonj indiko ti sirikal puonjo kamoro. To measures mitemo kawo kod migawo mar somo anjo ka Belio Kipsang temo wacho weche mag bedo kod uniform achiel mag nyithindo masomo iparo na uniform achiel to kapar nyo tiyo ales gidwa tiyo koro tenda pronima moko mungi miji moko pesa mondo gikal to gikwal gicham ten gima kinyal tiyo kata na police force ma police no mar uniform achiel to kodi do ka APC in uniform police different level in uniform kin inspector inango so uniform to apparently is a big joke ma PS tamacho en gima konyo gi wach kitawach okonyal konyo gimoro ma onge monyalo konyo okonyo quality so konyo ngent education about quality education ema waduto benwa vision wa ngorango no erika ntin Kenya yudo quality education many every nyathi nyalo yudo to erika uniform achiel actually kunema kuna propose kana uniform bogoli school ke uniform ni sabari my education no kendo kunde moko to kanye ikechigole nikech to koro gimata mga identity koro samo kete migole no abro ng'eny menya thi St Mary nade abro nyathi sago nade kaji sport erika di identify nyathi uniform is identification and they also kelo sense of discipline ka gino team to team nyathi school cha koro gibro luwo matin te parona de TSC kama uchope ni eri wach ni ibi lose nade bende nitire solution nikech wacho ni skune mopogoro moko nitiere ma samoro japuonj no loki moko feel ni imagi chiemo mane gichamo moko be nitie nyithinde mobedo gele koro wach ni at the end of it ilose itieke nade TSC nyaka bed family yore moko kiko gibedo fam to ngiso ji ngene kiso timo gimoro nyaka defend the be correct the condemn ken gima ni chik kiye yen seduto ma to kibedo band ti gidwa gige makelo makelo class strike school ke jitre mo threaten to ki act orobene kitimo ki wacho to nyaka kitime orombe gero gi manager ana won angeje point mobedo transferred ma
mang'eny mano ne gima kare giso loko skul magiloko gipidho dhok giso skul gweng also own school opidho dhok opidho gwen mara koro mare koro loko hala koro puonjo be koro konyare koro paro ni gino to nyaka is gima ber to ket skul achiel kinyalo bet me kele gina ber gima ber igini abiriyo to ng'eny kata igini ariyo ng'eni ng'ato kobet kamora ahinya to abiriyo ber inyalo wacho na agolo from 1 nyaka nitie kike inyalo wacho mondo ne gini igini ariyo to koro thin ahinya koro loko ni to en gima kare loko no gima kare nat kupet onego rangna kaka deal kode kigiket gima nyaka time ka gidwaro gibe to wach ni mogik ne nyithindo masani koro moko olor sikunde gi oriembe nikech giwang'o dong wach ni mogik daka wach ni mogik jeff nyithindo nyaka ng'e gima dwaro gima gi chon kan wasukwana dhi skul ne iparo ni somo ng'ato to kisodok maduong' king'eni ka somo ni in moko koro gik mitimo duto be bro luwi gima ni gima biro gik mitimo mabeyo duto bro konyi gima biro ka ng'ato ng'e ni nyathi ma jawang' skul nyathi ma jakuo tek mondo yud kony aneno kosiepa moro ne gino otamo yudo tich ne diere moro kwa timo wach dongo diere NCC movement to biro bo chwado former chief justice ne watimo gi professor Kibota Kibwana ne watimo kod gi movement mar NCC mar watimo check sirkal mamoi to no biro kama wantie meeting bo chwado Professor Kibota for the chief justice former chief justice William Mutunga chiemo ko di dwaro manyo tich to hapa no donjo bana ka William Mutunga ne mane ni head that organization tich ne ko yedo bo thoma ko yedo tich ne sama koro gik mitimo mabeyo bro konyi ngima nyithindo onego hore skul go be bro ibro kana neno mach mani wang'o koro ngima ni bedo mana morochre koro kwayo no nyithindo mani skul kigi yoti kodgi ka japuonj tiyo kodgi kwere no hoyo in ibiro somo ne miyo janyuol ni chulo school fee somo ne abro yawne ngima erokamano mana gikanyo wachope giko mar chieno mar Kuku mar Wach audio chieno kawuono kwacha kwarad kendo chieno machalo kama indi seche machalo kod magieki orito masani han Oloo Mbaka.